Wadonjene weche mag tuke ni gikone koro yangore ni Custom United mawuok Miuru e Nyatike South kod Nyamanga FC mawuok Chieng e Nyatike West ema kiny rakore e final mar tuke Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament ma osebedo kadhi nyime kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Nyamanga FC noyudo loch mar gonde 2-1 e tukgi mar nus final gi Aneko United ka Custom United noloyo ka Catalunya e yor penalty gonde 4-3. Korka adhula mar nyiri Othoro Ladies kiny tugo gi Cape Bay ka korka yawuoyi matendo ma higni okala 15 final dhi bedo e kind Koweru FC gi Migingo FC. Jaribu kufunga kwake Jaro. Pasi tuone pale. Anachoka tari kuna anapagua Babu Iyer.